mibadhi e pacho kae. Mibadhi inyalo ked godo e yo machalo nade? Ahinya ahinya to gi sani ma mibadhi wanyalo wacho ni otimo newa e migepe mopogore opogore kata sectors mopogore opogore e sirikal, obed mano mar doho, obed mano mar od bura ma osebed ka iseyo ni jood bura bende nitiere kaka mibadhi moro mieno, kaachiel kod kata e counties magwa. Wanyalo wacho ni osebed kiseyo counties ni e kuonde ma mibadhi otiap, kuonde miwacho ni nyalo bedo ni mibadhi nobedo devolved kowuok e sirikal mamalo kadhi e loch gwenge. Okong'o. Joyce, adiera makende en ni mibadhi to timo nduoko e piny mangima. E Kisumu County, wan kaka kaka an kang'iyo kawuoye kawuok e Kisumu County, tadwa nawach ni mibadhi ochakore gi the national government kuma ker mokwongo nobede. Kech kata kiwinjo sani weche mag SHA, to mako mana jodito mowuok e sirikal madongo. And mibadhi ok en gima inyalo wach ni en tuk nyithindo mondo otiek otieki. Nyicha iwinjo ka President William Ruto nyocha owacho ni wabunge moko nitiere man gi mibadhi. Ok nyicha winjo koluongo nying ng'ato to iwinjo ka mana ka wabunge ge ma koro osechako wuok left and right ka go gore kode. Nyiso nang'o? Nyiso ni sam, nyiso ni mibadhi nitiere bunge, mibadhi nitiere doho, mibadhi nitiere sekta moro amora e pinywa ka. To gima anyalo wacho ni wan kaka oganda, kaka jotendwa pok wawuok mar gore gi mibadhi. Mano emomiyo mibadhi pod dhi mbele. To owinjo bed ni uwuok oko mar gore kod mibadhi e yo machalo nade Okong'o? Owinjo bed ni jotelo kata jopiny wuok oko e yo machalo nade mar kedo kod mibadhi kaluwore kod katiba ma pacho kae Okong'o? Joyce, nitiere migepe mochung' ne mibadhi, mochung' ne weche mag mibadhi. Koseyud ng'ato ni en ng'ama jamibadhi, tikawone chik mager to chikno bedo ranyisi ne nyaka jomamoko. To kwang'iyo, iluongo mana ni ng'ato jamibadhi to gima osetimne nyaka kawuono onge. Ka wang'iyo chien sirikal mar Migosi Uhuru Kenyatta, kuma sani koro Minista mar pesa John Mbadi okawo. Minista mane ogol cha niwinjo ni mibadhi. Be isewinjo gima osetimne nyaka kawuono Joyce? To mano mana achiel kuom jotendwa. Nitiere mamoko ma bende opondo aponda. Omiyo migape ma wantiere go ema onego okaw chik mager ne joma oyudi ka odonjo e weche mag mibadhi. Ka wachako mana gi wach mar SHA sani, joma oyudi to onego bed ni ikawonegi hatua mager mondo kik gini chak nyuol nyodo moro machielo kendo. Joyce nya winjo ka president nowuoyo to seche moko gima iwacho gi chuny gi dhogi ok e gima samoro chunyi nyalo timo. Wagombo ni president kaka nowuoyo no to nyocha owacho ni nitiere wabunge man gi mibadhi go ogolnwa list to otere otere wabunge go to gi joma moko mong'eyo e od doho mondo wane ni osechako bedo ka koro ywayo weche mag mibadhi. Ka ok kamano ka en gima wanyalo goyo ni en campaign tool to higa ka higa ibiro mana wach weche mag mibadhi go to saa ema dhi mbele. Omiyo Joyce, migepe ma wan go emomiyo onego ridre motegno mondo okonywa weche mag mibadhi mondo wadhi mbele mondo wane faida mar loch gwenge. Mano bende makela e penjo machielo kachako kodi.